Toka bitimo nonro mar Infotrack nilando ayanga nonro mar report margi iwi kaka governors kod jod bura mag counties osedhach oganda chiwo pachgi ahinya to sekta mar thieth kod ohala. Kaluwore gi lipodno, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokawo namba 2 kaka gavana mosegoyo okang' ahinya mana kaka nyawadgi ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ndalo adek tok kambi timo nonro mar Infotrack chiwo ayanga lipot margi ewi kaka governors, jood bura, senators kod jood bura mag counties osedhach oganda ochiwo pachgi ewi nonro mar lipodno ka moko kuomgi puoyo to moko kwedo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokawo namba 3 ka gavana matiyo matek moloyo pachoka kendo kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth. Kaunti ma Homa Bay noyangi kaka namba 1 gi 53. Moko kuom jodak ma kaunti no kata kamano ochiwo pachgi ka giwacho ni chenro mag thieth ahinya to eka thieth maduong' ma Homa Bay Teaching and Referral Hospital okosebed kitayo makare. En gima okawa gi msangaso ahinya wach mar report mar Infotrack nikech wanyalo wacho ni en sad if not fake no nikech report mar ni Homa Bay nyalo bedo ni nyime e wach mar health ok en report madiera. Ka japiny dhi osiptal to japiny yudo ka yath onge tibiro kinyiso ji ni mano en osiptal maber. Wan kod chuny malit kabisa nikech an kaka ng'at mithiedho kanya aparo ni samoro joma golo repodni ok thiedhgi e referral hospital ma Homa Bay. Ni rwak to kidhi osiptal tirwaki maber kendo joma tiri nyaka kumidhi thiedhi maber. Gimiluongo ni yath ema onge. Anyalo chiwo gi ranyisi kata wadwa ncho yudo ajali nyal kinyi kama to ogweyo matimore CT scan koro yath kata mana jago thiedho go wadwa ne onge mogiko no wadwa no tho. Komachielo, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o nokawo namba 5 gi 59 kaka achiel kuom governors matiyo maber. Moko kuom jodak ma county no opoyo Nyong'o kuom tije. Kata kamano, pod nitie sectors mamoko kaka thuolo mag tich ne rawere magiwacho ni nok. Gimedo bende ni nitie dwaro mar medo chwalo chenro mag kungo wapeini moloyo to manie gwenge. Nderni wa ma Kisumu richo kabisa. Moso kede kata kuma e Kabonyo Kanyagwal ward ko chaka Rabuor. Kede nyaka Nyang'ande piny tede nyaka molo na skul Ugwe. Kuonde go onge ndara no chamore orumo nyaka ndalo magre jim mag Ranguma. Gimose time kata chiel onge. Ruth Odinga, ma en jaod bura mar county ma Kisumu, ne en achiel kuom jood bura counties matiyo maber gi 43. Konchiel, moko kuom jodak wacho ni osetiyo makare kaluwore gi chenro mag tuke makonyo rawere, siro somb rawere kuonde tiegruok kod siro ohala. Komachielo, moko kuom jodak e county no dwaro mondo med goyo kang' moloyo to e sekta mar ohala. Kwa upande wa kina mama pesa amepewana kwa magroup, wa kina mama wanafanya biashara, watoto wameenda shule, hata kuna wasichana wengine amepeleka kwa college hizi ya NITA. Wasichana wanasoma ma colleges mbalimbali. Amefanya vizuri sana kwa upande wa biashara kwa ward zetu. Amefanya vizuri sana hapa mashinani, hapa ground. Kazi yake baada haionekani vile. Sasa tunamuomba tu naye pia angalie mambo ya vijana. Mambo ya biashara imerudi chini kabisa. Watu hawezi fanya biashara sababu ya wakora wanafuatana na kila watu kila mara. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi.